Millicent Adhiambo wacho ni mano Jen Akeyo adhielo mama na nyagi nera anyargi mwalimu achiel kende ka en dala Kanyamwako Mungu Kologe Ward erokamano inya mama kata obedo ni ngima ni te sebedo ga dala mano okomoni miya puonj kod ngima maber momiyo an ngama an kawuono Nyasaye med telo ni icham mich mag tuonruok. Beatrice Akinyo Chieng adhielo mama na Beatrice Akinyo Chieng ka en dala Kanyabala nikech e wang piny ka en Nyasacha mar ariyo. Nyasaye mondo medi ndalo modhuro. Bende Perez Adhiambo Otieno kani Nyalenda Kisumu mano ote mor kanyo mar mondo mi adhiel mama Perez nyar sango kat mano Perez Adhiambo Otieno. Rebecca Job ka en Chamachichi Kadem mano Madam Rebecca Job kanitiere Chamachichi Kadem. Nyakora mogeneno ka ote omolo ka mathoth kendo ang'eyo ni ji mang'eny rito mano Libya Anmino Mondi kan Kisumu Nyamasaria adhielo nyie ka Helida Oyo Mina Kinyi ka en Awasi Agoro. Ramogi chopono maler seme kod wenja anto adhielo minoda Edwina Akinyi kod mama Wilfrida Arindo kaka Mege Matio Matek and Bishop David Mbae adhielo mama na Pamela Adhiambo Maraga kawuok Pany Komolo mama Matio Matek Nyasaye mondo oritnago. Erokamano nyakora Ramogi wakaw ywe machuok waduogo gi weche mamoko. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiechieng' achiel. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bein kod penjo mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo Ramogi dwe mar 10 higa ka higa riwruok mar weche thieth e piny ngima World Health Organization jiwoga puonj kod pim e thieth e wi tuo kansa mar thuno. Chenro makama dhi nyime e pacho kae e ute thieth kod centers mopogore opogore machiwo kony ne jotuo. Od thieth mar Aga Khan bade ma Kisumo ne oyawo dhode ne chenro mar pimo kansa mar thuno ka bende lakteche ne jiwo wakeini kod joma chuo mondo chop e pim. Ripota marwa Betty Juma ema loso lipodni. Jodak ma Kisumu ne owuok mar chopo e pim mar kansa mar thuno. Thothgi ne wakeini. Ma en chenro mar jiwo pim mar tuo kansa mar thuno, ma bende oseyangi kaka kansa mayudo kod ji mang'eny moingo kit kansa moro amora e pacho ka. Nonro mar Globocan ma higa mar 2020 lero ni Jo-Kenya madirom 6,800 ne oyud kod tuo kansa mar thuno. Riwruok mochung' ne thieth e piny mangima WHO oketo tenge dwe mar 10 higa ka higa mar jiwo puonj, pim kod thieth mar kansa mar thuno. Mildred Oluoch, ma en jachiw thieth ne jotuo kansa, ojiwo wakeini ma hikgi romo 21 kadhi nyime ka achiel kod joma chuo mondo odhi e pim. Kansa kako wachno mako thoth mine to chuo bende gimako 1% ma chuo yudo kansa mar thuno, kendo wasenenogi, wathiedhogi, to gin be gin kod wich kuot, ok gidwa ni gichop. Emomiyo okang' makama ne wakawo ni ji duto, obed chuo, obed mine gi nyiri machakre higni 21 mondo gichop oko mondo wang'igi nono. Onego bed ni kawo kinde higa ka higa ibiro osiptal ting'iyi. Ranyisi mag kansa mar thuno gin kaka kuot e thuno, ng'akruok e pien thuno, dho thuno modonjo iye, tutu kata remo mawuok e dho thuno e kind mamoko. Laktar Alfred Mayani wacho ni thoe maluore kod tuo kansa mar thuno osebedo ka medore e pacho ka. Breast cancer is the commonest worldwide and in our country. In our country it is followed by cervical cancer. In terms of death, cervical cancer is the #1 cause of death. So just to highlight a few things that breast cancer is caused by factors, some of which we can prevent, others we cannot prevent. Some of these factors we cannot prevent, including gender. Breast cancer occurs both in male and female, but 99% of breast cancer occurs in female. So being a female is just a risk for developing breast cancer. But also age. Breast cancer peaks from 40 years and above. In African women, it is more common seen from 10 years earlier than the global statistics. Yore ma ijiwo e geng'o tuo mar kansa mar thuno chalo kaka dhodho nyathi e kinde malach, timo orako kinde ka kinde, tegruok gi kong'o kod ndawa e kinde mamoko. Jolony jiwo oganda mondo odhi e pim mar yudo thieth e samo winjore, ka bende gilero ni kansa mar thuno inyalo thiedhi ka ojuke chon kapok olandore. Kawadhi nyime ni piny Kenya kawuono riwore gi piny mangima e dhialo kedi marachar, kede ma itiyogo gi jogo manigi ng'ol mar wang'. Jokanyo kwayo sirikal
mondo chiw puonj e wi luoro kedino ahinya to ne joriembo magiwacho ni ok chiw thuolo makare ne jok matiyo kod kedino e tayo wuodhgi. Nyasi ma kawuono ne obagi alap manyayo e riwruok kuom riwruok mar piny Kenya kata Kenya Society for the Blind. Jok maneno mane ochopo e nyasino bende ne umo wengegi e wuoth makende kaka ranyisi mar chung' gi joma ok nen ka jiwo oganda mondo mi kede marachar luor makende. Jokanyo lero ni yore mathoth aricho kendo kede ma oyiedhi makonyogi e wuoth ok konygi e yorego. Is a symbol of independent living, so that a person who is visually impaired doesn't have to depend on others as much to move around, to do their things. In Kenya, we still struggle with this because our built environment is not very conducive. Lack of this availability of these white canes all over the country, and from my experience coming from the rural places whereby we do not have these tools, it's very challenging, and we really need to look into how we can enable the communities at the lower level to own up this tool or device. We are calling on the government to see how we can come up with a partnership that will even give the society a certain amount of grant so that we can fill in the gaps. Ramogi ng'ol ok yombi, kata kamano ng'ol ok en giko mar ngima. Ma e ote mar were moko ma onge kod nyalo mar loso kata winjo temo chwalo e kinde magitimo kinda e tijgi. Ojende go luoko geche boma Madiani kendo gilalore kod omenda ma jowuoth tero e alwora Madiani ma bende ong'ere kod the wath malombo oganda. Joja oko miyo wasigana no. Yani, en alwora mayoyo jowuoth mang'eny ahinya, to chutho mohero bayo e dho wath ka girango alwora mar Nam Chumbi. Joma chopo e alwora ni biro koda nyamburko magi, kendo ok girem yudo joluok nyamburko. Kenneth Omondi kod Hassan Zengo onge gi nyalo mar loso kata winjo wach, kata kamano gin gi yore mag gwelo customer mondo miyo migi gache giluoki. Samur ka mtoka biro wafanyone customer karibu customer ko biro ka waloso kod gi dhok ma ndiko e kar tijgi Madiani, lwetgi odich kendo giketo ler e nyamburko malombo wek gache mamoko. Anatiyo kawo shukunda ka ber moro maneno kuom tijni tijni okorach, en gi pesane okrach ber, en gi profit maber. Omondi mosetiyo tijno e thuolo mar higni 5 odak gi jaode ma bende ni kod ng'ol mar loso chal margi, kata kamano ok mon gi tiyo matek. An gi nyathi achiel gi jaoda, koro jaoda otiyo saloon to okolos en momo, lakini wuoda cha oloso, lakini be ong'eyo sign matin. Gikoni ne ging'ado mar tiyo kanyakla kaka yor jolore gin giwegi, to chutho kaluwore gi wach nok mag tije majuko jogo mani kod ng'ol e pachoka. Sababu the reason as to why I work with the deaf ni ili to empower one another, because most of us pia we are jobless. Okay, imagine tuna apply for jobs lakini hatupati, so the moment tunapata an opportunity, we share with the deaf to improve each other life standard. Because seti mimi kama I have a job, we are one, another deaf, and it the same opportunity. That's the reason as to why. Gikoni samoro chuno gi bedo kod jaloko mondo mi gibed gi tudruok makare kod customer. Mopogore kod jaloko, gitiyo gi simbegi e twak kod weg gache. Atiyo gi owadwa ka oshka. Koro samoro be akonyo nikech an interpreter. Anyalo interpret kuom customer moko ko biro luokone. Huwa tunatumia sana maybe phones and books, but mainly texts. We can't pick calls, texts. Tunaweza chat.
na mainly tunatumia English. Yeah, tunatumia English. Mostly inakuanga in Kenyan Sign Language somehow, but in English. Moko kuom weg gache koni giduogo ga loko gache kae nikech joluoko tiyo kod chuny achiel kendo mbaka gitin e seche ma gitiyo. Tijgi ber kabisa nikech gimomiyo gitiyo gi tungi achiel kabisa nikech ne giseno ne gin jok ma ji osetengo, koro ne giamua mondo giyaw car wash mag-gi mondo giti. Koro tich gitiyo maber nikech ging'eyo ni gin gi changamoto giwuo. Koro tijgi maberno ema miyo koro ineno ka ji biro, makata ineno ka gari moro biro, moro machielo be biro katecha nikech tich ma gitiyo maber. Tijgi ler. Emomiyo aneno akel gari giluoki. Dan joma wuoyo. Customers wengi wenye tunapata actually the hearing na wanapenda our service because we focus just with the job. Hakuna mambo ya kuongea mingi. Tunafocus, tuna kazi na tunafanya kazi yetu vizuri, and that's why they keep coming back despite communication barrier. Ngima mamedo idho thiro ohandegi kaluwore gi tiyo gi masinde mag petrol manengogi osebedo kani malo. Customers onge kautinde nikech akia ni petrol be oidho, oil be oidho, customer be onge. Koro tich sani tich pod okober ahinya. Apiko waluoko gi 100 nikech petrol. Chon waluoko gi 50 lakini sani waluoko gi 100. Mtoka waluoko gi 250. Tuk waluoko gi 150. Maisha bwana ni magumu. Maisha inapanda shuka zake. Uweze kaa tu nyumbani. So mwanaume lazima ajitume. Maisha ni magumu kusema kweli. Ukiangalia kuna rent, lazima uwajibike kukula, na kuna mahitaji mengine mengi zaidi yenye hata siwezi elezea, lakini so lazima tungangane, lazima tu hustle, tutafute pesa. Economy ni ngumu, lakini pia kuna familia na mahitaji mengine. Lazima tuwajibike. Bendege yuak ni samoro ikwalo mwandugi. Kwanza kabisa nilibiwa tanki ya maji. Na vile unajua hii kazi lazima tutumie maji, na hiyo maji tunahifadhi kwa tank, na hiyo tanki ilibiwa. So imekuwa tatizo kubwa sana kwangu. So inabidi paka ni make savings ni nunue tank nyingine mpya. Midhiero mapek majageng'o ne joma nigi ng'ol mar loso kod winjo en ni apise mathoth ok yawnegi dhoot kaluwore kod pek magin godo e tudruok kod joma moko maonge kod lony mar twak gi ranyisi mong'ere kaka Kenyan Sign Language. Lakini tatizo kubwa kabisa ni communication, because deaf person kuingia kutafuta job opportunities anahitaji kuwa na interpreter. Pengine kama hana mazungumzo itakuwa ni tatizo kubwa. Samoro office ginyanya barupa lakini ogilongwa gindiko ndiko, lakini joma uoyo tich giyudo piyo kiani yango. Koro wadwa ni serikal mondo osupportwa kata gimiwa masinde moko. Sani wan gi masinde lakini waonge uwezo mar loso gi. Tunateseka, maisha yamekuwa magumu. Kuna wenye hata wamekuwa omba, but hiyo si life yenye sisi tunataka. So tunahitaji tupate job opportunities, we get empowerment, tukue the same as the hearing. Yeah, because we are one Kenyans, we are one people, one love. Kibao ni mondik ni Deaf Car Wash gikoni en achiel kuom gigo magitiyo godo e lombogo customers mekgi mathothgi gombo ng'eyo ni to jogo maonge kod nyalo mar loso kata winjo to luoko gache nade. George Aoko, Diani, County Makwale. Mano sigana mamita enyero kama na enya George Aoko kuwoke County Mombasa nyakora mogedo na kauyo matin kata kama no podwa nyime koda otego mag dhialo minewa. Diana mabende en jangad picha e kambi wakae wacho ni mosna mama wa Nancy Achieng ngode kanitiere Oyugis
Dialna minena Mikai Emilia Warjuma and Mbeagi Elizabeth Mbula to wiki kwili gidawa Rosalina Okumu duto gintiere Omabe Nyasaye omed gingima kagi medo rito maber. Erokamana enya an Hesbon adhialo mama na Pamela adhiambo maraga kawuok pany Komolo mama tiyo matek Nyasaye mondo oritna gom. Wadhi yo matin waduogi weche mathoth kikidhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Mano doko pamo. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Yesu to do to tenya lore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit.
Machiegni nyaka Ramogi e chenro mar mine wacho kawuono pod wamenyo tich matek ma mine tiyo ka koro waduogo e boma ma Nairobi. Jai Lieta notwa kod Carolina Nyango ma uso rech e chiro ma Kenyatta. Sigande mar ohala kod jip bironwa e yo machalo kama. Erokamano Nyango kuom loso kodwa e chenro mar mine wacho. Wadwaro mondo igonwa sigandi kaka nidonjo ohala ni mano mar uso rech. Ere kaka ni chako? Nyinga Carolina Nyango, ananya karachuonyo Kindu Bay. Koro wala ni asebedo ka timo, asetime for the last 26 years now. Nachoka kapoda tin, nachoka gimamwa, kapoda tin kabisa. To en mano puonja ga ka school, abiro riembo ne lwang'ni, ayuecho, alafu kochopo saa madhi break time, ng'ini chon kata komi siling abich ng'eny malich, to miya siling abich, koro nahero sana. Takonye bocho, akonye baro yien, kach nasepuonjra baro yien, kach adongo dala most of the time. By the way, poko waindika en gimano. Koro wala ni mana chaka mago, kach koro naseng'eyo gi customers, awacho ni okadwa mondo customers go odhi, ta chaka timo matin. Mema ka koro adonge kama kaka en ni. Chon ne waonge go hotel by the way. Sani an hotel ma ji nyalo chieme. Nokwa usga ka, no uso kamoro luongo ni Masadukuni, but flyover kocha e barabara be no ga shed kama no na gi mavul. No onge kata shelter. But koro kaka nomedo puonja e ka ambe wiyo yaure. To koro at least agono Nyasaye kama no mamwa no konya kabisa. No weti chelweta. No uso do mavul. Kaka no dhi dala no ka pod na wacho ni no do kocha butu flyover kocha. Kwanza kapo ngini pod natin nan gimoro like naga school gimoro like 14 years. Koro naga school tabiro ta konye ang'iyo kako timo. Usipiganyera ta kanino ka usipiganyera ta pondo sabora pondo kanino kata acha. Uya kuot kata kanino kata duogo. Kama ne kana chakura awacho ni kazi ni kazi. Kana chako timo wala nieri naka sani. Migingo Island. Kura chako ni Migingo Island. To sama kuri timo ohala ni aneno ka intie gi rech mang'eny. Reji igolo kanye? Magi wagolo ntie suppliers wa mani Miuru edho nam alafu gi Busia Port Victoria. Kitu wano uso rech mwa dala kabisa. Dogi neno kaji chamo gi mwa dala kabisa. Mwa Busia Port Victoria. Alafu gi Miuru Bay. Wan gi suppliers ariyo. Gika logo sera. Joge mani gi rech mambem original. Ng'eny ne Kisumu tinde ng'eny rech onge. Koro Busia kuru rech ntie variety kish Uganda. To regi meat kabisa. Kata Miuru gi uso rech of use mar cage, gi uso magnam kabisa. Kore mame na prefer aber gi clients mo mabur. Gisa supply igni gote. Wan mamwa ka nyechon mamwa uso rech no dega Kikomba. Koro aningene amedo jiwe, amedo loso yani upgrade. Amedo ayud gi rech mo direct mo nam majiwe hero. 26 years for an experience. Itijini kabisa for a long time and get experience ang'eyo. Kech mar cage gindro tenge. To kichamo kiwin ka test marriage. To magnam gi kichamo kata kichoko manumu. Kaka wachoko manumu ka gisama fresh boil. Inge mani me chamo rech mwanam kabisa. Koro ang'eyo differentiate. Umi suppliers gabe ang'eyo rech nam ta rech mar cage. Kido maintain client kido supplier mami rech kwa nam. Ichudo. Kaka sani ngene uso ta chudo. Commission na modonge mwachamo. Nyaki make sure ni chulo rech. Koki chulo janam, ibo miyo chunye brotho. Koro kobikoni rech. To kibedo ngama chulo gigji. Ana chulo ga rech every day chulo ga rech. Ka uso ta chulo. Adongi matin commission na mapogo video ga. Kaka embe bedo nyako manya rech karabe na ngoma timbe nyako manya kecho ngini bro chule the next day. Ngini kata tich kitimo tich. Kati ni tiyo tich. Ko chuli msara chunye thogi tich. Koro ber ki chulo janam. Ichule to embo mi uchule to embo mi kamano. Toko because of mirach ko kichulo. Gisa ni ngeno sechopo gimoro this apart taneno ka customers gi pod ng'eny rech be pod intiego. Akiani uso rech maromo nade odiochieng'. Mang'eny gimoro 150 kata 200 pieces. To rumo, uso to rumo, keto uso chiemo nyaka gotieno. Mago mara joma biro chiemo. Joma biro chiemo, joma ko be take away. Joma ko gonwa simu at wa deliver ne gi e udi. Joma ko nyal biro koni. Haka sani akore rech nyaka Kangemi Mountain View. Pare to all the way kech ngato trust ni imiyo rech maber. Puonj maseneno kuom ohala nyaka ibed ngama trusted. Tibedo ngat ma kata customer koro ni rech onge ma fresh. Tingiso customer ni kauno kayudo gi maber ibero ja adiera mane puonj madanga miji. Alafu okibed ngat mohero cham matin miyudo no. Kicham mang'eny rech moko gi kibedo ni kawo pes supplier ni tichamo okonyal koni rech. Tibedo ngat ma ja adiera.
mane puonj maseneno kibiro jadiera tibo sudo ma afdali cham matin ticham ya minga mono cham mang'eny dichiel to kinyo onge go mano bomiyo koro kiyud stock maber. Erokamano ahinya. To ohala e higni go iwacho ni isetiyo kuom maloyo higni 20. Higni gi duto kitimo ohand rech, lokruok mane ma bende iseneno mosebedo e hige gi duto te? Ok danga complain osekonya, at least ayudo ka nyithindo dang chiem to yudo ka dang ichul kata ot ber to konya kata mine man godo gipuonjo nyithindgi gi mana gi tijani tapuonjo gi be asepuonjo mine 4 mane oira kama yawo tijegi maber nikech puonjo mine wa joluowa ma gimbe koro giseyawo tijegi. Achiel nyako moro iluongo ni Beryl notiyo kode ka to yawo mare koro branch mare en Ngong Road man to berna ok anyal winjo njigo kode mane ma Nyasaye dwaro. Kata mine mantie ka ging'eny gi pok moko nege kata chwero rech, asepuonjo gi chwero rech gibiro ka Nyasaye okonyogi ka ng'ato yie yawo mare an ba yiene mondo odhi oyaw mondo okony jomoko tima tek wan joluo. Maling'ling bende nyisowa ni Jakenya ma Jakenya, jogo ma nitie jomoko maluongo gini huka hu ema bende nyiewo rech kae kata biro chiemo kari ka, gin jomage to ere kaka ni ywayo gi nyaka e stondi? Kiuso gima ber anywhere to kiuso gima bor kamoro amora to bro usre. Koro kiuso ne ng'ato rech ma ng'ato kodhi od ng'ato maybe customer goni sim kelna rech ot to penjo ni rech ni nyiewo kanye to gimiyo gi namba na kamane kaka ochako bedo famous matin tin to kainya okadwa wacho lakini uso gima ber usre kende inyalo poka ogoni sim kata ng'at mano ki expect kaka chieng' on Sunday ng'ato nobiro ka mong'isa ni oora gi anyang' nyong'o ambe akene anyang' nyong'o ng'eya hata nilikuwa shocked governor ma Kisumu to na mor kech noka expect ni nyalo ng'eyo ng'ama chalo koda kama.